To ineno ni saoro mondo jo rowere obed piny gi sirikal to mbaka ni dhi konyo gang'o nikech joma wacho ni mbaka ni osego ding'eny osego e BBI osego e NADCO. Kiwacho adieri Trevor, BBI gi NADCO ne manyo framework mar change kata lokruok e Kenya ka. To gima ne Raila Amolo Odinga okelo ni conclave cha notimore Egypt. Ugoni youth conference otimore Egypt bang 2016 notimore Egypt. Mane gimo propose a similar fashion notimore Egypt. Maji ne wuoyo e weche mag youth. To weche wato ken purely youth. There's much more. Hapa ni mokwongo mane waneno ng'anyo e town ka. Ne ng'anyo maloko sirikal. Ne ok en ng'anyo mar youth. Weche mag youth nyaka losi. Youth unemployment kata employment nyaka bed addressed continuously. Ok en gimi nyalo loso by bet piny gi youth koro bet piny no go mbaka ni wanyami utich nade. En gima sirikal nyaka bed gi deliberate policy mechanisms mondo ong'ini to yudhe motieko university kata motieko course e institutions mango ka nyalo yudo tich yo mane. Nyakwa ng'ini sirikal manyo opportunity kata yaro opportunities manyalo miyo youth yudo sectors maginyalo donje. Gi make sure ni giluwo weche mag taxation ging'iyo institutions, building of industries, counties bo expand capacities, make sure ni youth nyalo donjo e tije e counties magiwuoke kata kapok dhi national government, a construction industry, a textile industry, kaka Kisumu kacha Kikomo nego walosi, breweries mane wan go Kisumu notho nyaka los mago eko, weche mag pur mag cotton nyaka losi, weche mag niang nyaka walosi kaka loso kwa dhi mbele ni, weche mag mchele nyaka walosi waket control ma mchele mondo wabed gi factories kata kuonde minyalo lose finished products kwa kelo to pack mchele go to kore uso gi. To mage tije manyaka walosi. Wangi sectors wa manyalo loso counties wa. Ka wadhi kuonde ka coast wang'iyo cashew nuts gi sectors moko manyalo kelo tije ne youth. Edible oils mopogore opogore kan ikoro framework ntiere Homa Bay ni ka wa make sure ni ntiere factories mabro loso oil nikech ang'eni idwa pidh palm oil Homa Bay kuonde ka. Migori gini wang'i migochwa ka wang'iyo rech ka biro wang'iyo to rech ni ere kwanyalo wanya pake Homa Bay gi Migori mondo ogole ka en rech manyalo konyo ji. So industries or sector mopogore opogore wang'iyo sector manyalo konyo a region kata kamoro to watiyo gi sector nero mondo wa create employment ne youth.